Koro jokoyugi ng'iya to wacho ni to miromo kamani wadhi mi tele simba. Taduoko gi ni an wiya ok kuodi. An anya god bura manye gi god bura. Koso nitie ng'ano osekelo dhok ka to jomoko ok oneno. Donge podi? Wachuru e mbele welo ni podi. Koro an amanyo telo kawuok gi god bura gwasi. Ee, ok amanye ma ng'ato biro wacho ni mano ne chiwa to podi. Baba nitie ka de ok awacho kama e mbele ne to wacho ni ariambo. Koro an awacho gima an ma wiya ok kuodi. Donge nyiri wanyuolo gi e udigi. To bende moko seche moko temo to ji duogo timore kama timore kama. Koro dang' abed abeda nakwongo koro kotamore to donge be tamore. Donge be tamore nikech mago dwach Nyasaye. Sane mane wuoche nang'e kuma gidhiye godo. Koro mago to wena weya. To or mimanyo ni kele or moro matek tek. Kipok oyawo wang'wa. To kanyalo yawo wang'u kenda to ere problem. Nyasaye ber. Seche te. Koro kana chopo koyugi nikech ema nachakogo. Tanyisogi ni wiya ler. Ukelo gima wiye ler. Ma mtoka ma bodi ler. Gini ler. Gimoro amora kuome ler. Koso nawacho miriambo. Ok abi wuoyo mang'eny. Gima ang'eyo ni ok abi wuotho gwasi kaendi mang'eny. Un gonyauru, adhi amany kura kuonde moko. Kik uwach ni lal gimoro ne timore kinda ka, mago timna uru. Weyauru aweya nawuoth awuotha awuoth awuotha. Nikech awuok ka, tadhi kinda, tadhi e liel Pabwayi. Koro kik uwach ni alal antie. Gini mara ma ok awene ng'ato. Marwa ma ok awene ng'ato. Wach ni marwa ma ok awene ng'ato. Marwa ma ok awene ng'ato. Nitie jowa ma bende jodala kama notho. Jack obiro abira koa Nairobi wachna ni ema nokele. Ok ang'eyo ni Jack saye matin to erokamano usemiya support kabisa. Nitie jodala ka ma be nodwaro ni mondo obi to nikech kawuono tich abich ji nitie tich koro we akel mosgi makende. Mokwongo en owadwa to en odak loka iluongo ni Alois Bugo konu mos urwako. Mar ariyo